Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia mashindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala la mtekamaji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa Kama mapenzi hapo hapo, ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Penjilaktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu ilungani Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng'. Nyakoro mgajong machiegni chenro mar mbaka oromo chenro machako sani nyaka saa 5 mar onyango anka mano mar michal mar fuambo bang'e nyawadwa Joyce Oduor biro bedo kadonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. E chal mar fuambo gin weche mabende waluni nyakoro mgajong duto te mibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien mamoko mabende biro bedo katimre kapod wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Wabiro bedo kwa kao achiel kachiel. Wachaka negi limbe mano mar jatend piny e piny mar Amerika. Odiochieng' makawuono en odiochieng' mar 2 ka jatend
piny Kenya William Ruto dhi nyime gi limbe mare moyiedhi e piny mano mar Amerika. Nwanno kanyo kano semol e pinyno odiochieng' manyoro gi jotelo mopogore opogore, ka bende odiochieng' makawuono entiere gi chenro mopogore opogore. Obiro bedo koromo gi jo ohala. Kopogore gi mano, bende igeno limbe mare mane studios mong'ere kaka Tyler Perry. Bende obiro bedo koromo gi jotelo mopogore opogore, moriwo meya mong'ere kaka Andre Dickens, mano meya ma Atlanta, kanyakla kod jata chenro maduong' mano mar Atlanta Council, ma bende obiro bedo koromo godo odiochieng' makawuono. Wantiere gi jofwambo magwa e piny mano mar Amerika, ma bende menyonwa limbe mano mar jatend piny Kenya mano William Ruto. Limbe mare moyiedhi nyakorom gajwang', ma bende biro bedo kakao ndalo 4. Odiochieng' makawuono en odiochieng' mar 2. Kopogore gi mano, atiere weche matimore gwenge magwa mopogore opogore. Kaunti ma Kisumu, tipo mineno ka, ma Jerome Ochieng'. Odiochieng' makawuono idayo dhoge gi jokanyo mago MCAs mago ma Kisumu. Biro bedo ka dayo dho Jerome Ochieng', ma bende ne en jagoro mongirore mane bwo migao mano mar weche mag tudruok kata ICT machon. Jerome noyier kaka jatend migao mochung' ne weche mago mag law e kaunti mano ma Kisumu. Odiochieng' makawuono MCAs e kaunti ma Kisumu biro yudo thuolo makende mano mar dayo dhoge pono nono winjore gi kom makamano. Mano kom mano mar CEC kata mana jatend migao mar law e kaunti ma Kisumu. Okang' makama biro bang' jal ma bende ne en jatend migao mano mar law e kaunti ma Kisumu, Kennedy Hongo, bende nothich oko e tich kata mana notimne reshuffling mano e chieng' tarik 19 mano mar dwe mar 4. Jerome nyakorom gajwang' nitiere gi lony mago motedre kod weche mago mag tudruok kuom thuolo mano mar higni moheo 20. Wach makamagi jofwambo mago e kaunti ma Kisumu luono machiegni. Pono nono timore kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, wabiro bedo kwakaogi achiel kachiel. Kopogore kaunti ma Kisumu, atiere kaunti mano ma Siaya. E kaunti ma Siaya odiochieng' makawuono nitiere nyasi mano mar hingo higni 100 mago mag kar tiegruok mar TVET. Parni nyasi mano mar hingo higa 100 mago mag somo e tiegruok mag TVET mopogore opogore nochako ayanga e kaunti mano ma Nyeri mano e dwe mar 3 mano mar higani. Odiochieng' makawuono toch ma bende ne miyo kaunti ka kaunti. Odiochieng' makawuono dhi e kaunti mano ma Siaya, ka bende ibiro bed ka ichiwo ne gavana e kaunti ma Siaya mano migosi James Orengo e apise mantiere Logtich mano e kaunti ma Siaya. E kinde ma bende koro kar tiegruok mag TVET bende dhialo higni 100 chakre ne tiegruok makamano chak puonjo kata mana e pacho kaende. Kopogore kaunti ma Siaya, etiere kaunti mano ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma bende luonwa wach mago motenre kod komishona manyien mane kaunti ma Migori, ma bende isidho ayanga odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono kaunti ma Migori biro yudo komishona mano mar obila manyien, ma bende biro bedo ka kao kar komishona machon mosebedo ka tayo kaunti ma Migori mano mong'ere kaka David Gitonga, ma bende sani koro mi transfer kata mana olok kar tije, ka bende biro bedo kodhi e kaunti mano machielo. Juma luonwa chenro makama kendo biro bedo konyiso wa ni odiochieng' makawuono en komishona mane ma bende biro bed ka isidho ayanga. Kopogore gi mano, nyakorom gajwang' adwa netik gi kaunti mano ma Mombasa, kama wantiere gi jafwambo marwa Georgia Oko. E kaunti ma Mombasa odiochieng' makawuono nitiere jonyuol mag jopuonjre mag skund yawuoyi mong'ere kaka Shimo la Tewa mantiere e kaunti ma Mombasa, mosebedo ka ywak kendo ging'ur e wi tend skundno magikoni ok osebedo ka tiyo gi omuom e yo makare. Achiel kuom ywak magin godo en ni negisolo pesa mano mar nyiewo bas manyien ma bende pok gineno nyaka sani. Georgia Aoko e kaunti ma Mombasa luonwa wach motenre kod mano. Weche mamoko nyakorom gajwang' ma bende biro bedo ka timore kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Nyawadwa Joyce Duor osekre makare gi twak e chenro mar mbaka oromo. Akaw yo matin, Joyce donjo gi twak.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Odicheng mameher bedo chopo kae wabo bedo gi nyasi mar gurudwara eka mondo wanorwake maber uwinja korwa waonge gi stima waonge kata gi pesa e bank to pi bende waonge go ok mama ni mobiro mokwongo en baba na onegi ngani mama wa mabiro mokwongo baba ne makwongo mama wa mabiro Mawago mek nga gin meki ha. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Watimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Watimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudrigi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Donje chuny
jopur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajwang' en dakika 26 tok sadeka mar okinyi. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Eneno twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Matai nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang' thuon wach mwadwa twak okinyi ma kawuono tudore kod nonro manogolo odiochieng' manyoro koda Kenya National Bureau of Statistics kotudore kod chal mar uchumi ma pacho kae. Kanyaka sani kaluore kod nonro makamano manogol kod KNBS. Nyaka sani koro wachore ni uchumi ma pacho kae idho malo nyaka atamalo 5.6 mane higa mar 2023 kowuok e atamalo 4.9 e higa mar 2022. Mano nyiso nang'o? Uchumi oidho to nyaka sani jopiny to podi yuago pek mar ngima. Pesa onge ofuku mar jopiny. Mano nyiso nang'o? Tang'o monego bedne timo e kinde gi ma uchumi idho to jopiny to podi chandore. Ere kuma onego bedni watimo mar mondo mi jopiny bende owinje maber e kinde gi ma koro uchumi ma pacho kae wanyalo wacho ni nitie kama ber. Mane momiyo kinyi makawuono Nyako Ramogi Ajwang' antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kae kod director mano mar KNBS mano McDonald Obudho. Oyawre McDonald Obudho ichio nade okinyi makawuono? Achio maber ahinya Sharon. Oyawre ahinya kendo amoso jok ma neno waduto e sama kamae. Kamano. Machiegni twak. Wendo machielo Nyako Ramogi Ajwang' antiere kae kod FCPA Bernard Siero ma en jalony e weche mag uchumi. Oyawre Bernard ichio nade? Achio maber, erokamano Joyce. Machiegni twak. Nyako Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma itudri kod okinyi makawuono inyalo twak kodwa kichwalonwa ote paro penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 236000. Kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende
inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako twak marwa okinyi makawuono dago mar mondo mi wawinja ne report manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo kotudore kod nonro mane Kenya National Bureau of Statistics ogolo kotudore kod chal mar uchumi mapachoka. Wawinja ne mondi. En report mogol gi duol matimo nonro mar uchumi e pachoka mong'ere kaka Kenya National Bureau of Statistics KNBS machiulere wi chal mar uchumi mathurka. Gope piny Kenya medre gi 9.8 kendo ochopo $9.6 kachop giko hiko omendane. Omenda ma sirikal mamalo tiyo godo e tawo chenro mage dhi medre gi 26.6 kendo ochopo $4 trillion. Nonrono bende yango ni osuru ma ichoke pachoka bende dhi malo gi 30.2 madhi chwale nyaka $3 trillion kachop giko hiko omenda mag 2023-2024. Pek mar ngima ochung'ie 7.7 mana kaka ne en higa mokalo. KNBS lero ni mano en nikech nengo mauta ma osebedo kani malo. Omenda ma counties tiyo godo ni dhi medre gi 35.4 nyaka $562 billion ka osuru ma ichoke counties omedre gi 19 nyaka $512 billion. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko medre gi 15.4 ma en $1 trillion ka mwandu ma piny Kenya kelo kao ya pinje maoko omedre gi 4.9 ma kelo omenda maromo $1 trillion. Bende report no yango ni piny Kenya golo mwandu mathoth e piny China molo pinje mamoko ka iluwe gi pinje jo-Arabu, India kod Malaysia ka mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko thoth gi tere piny Uganda ka iluwe gi piny mar Pakistan, Netherlands, Tanzania gi piny mar Amerika. Bende oyangore ni mwandu mag petrol e gino ma piny Kenya gole pinje maoko maloyo mwandu mamoko ka iluwe gi masinde kod chumbe loso mwandu. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko oting'o chai, maua, lewni, kahawa kod kit chumbe mamoko. Report no yango ni piny owacho tiyo gi $92 billion e gero ute mane onge ogonyore maromo ute 3,357 ma oger kendo otieki higane ka ipimo gi ute 1,390 manoger higa mokalo manomuonyo omenda maromo $9.1 billion. Aya, mano report manogol no odiochieng' manyoro kod duol matimo nonro mar uchumi e pachoka mong'ere kaka Kenya National Bureau of Statistics. To obedo maber ni okinyi makawuono antiere kod director mar KNBS men achiel kuom jogo manotimo nonro makamano. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono McDonald, inyalo mana ng'iswa ni nonro makamano manotimo kotudore kod chal mar uchumi ma pachoka notime e yo machalo nade? Erokamano, nonro manye wagolo nyoro ma iluongo ni Economic Survey 2024 ong'iyo kaka wach uchumi nyiso bedo higa mokalo. Matin wawuoye higa mar 2023 mano calendar year, lakini nitiere kuonde moko, nitiere migepe moko ma wanyalo mana yudo gi financial year. So, en gima watimo higa ka higa, ne statistics no chako time higa mar 1960, yeah? So, en gima wasebet kwa timo higa ka higa, wachake kapok higo rumo, kaka mwagolo ni, nyocha wachake higa mokalo dwe mar 11 ka wamanyo wakao data kuonde ma onego beni data go wuokie and waketo gi kanya achiel mwasebet kwa timo kamano nyaka gimoro giko mar dwe mar 3 kor wachako keto report kanya achiel ka waseyudo data. Data ni ng'enyne owuok e migepe mag sirikal, owuok kuom industries, kene luong ni industry search but owuok kuom gik mwaluongo ni enterprises, kuonde mabe itime ohala. Koro en gima kwase keto kanya achiel kor ka wang'iyo ni to higa machielo cha ne chal nade, higa mar ne waweko chal nade, higa mar 2022 to 2021, 2020 gi 2019. Koro en gima wagolo kuom higni 5 mosekalo. Omiyo manya wagolo ni
wachake 2019 kwabire 2020 2021 22 23 koro maduong' en koro mar 2023 nikech 2022 ne wagolo higa mokalo cha koro en mane watimo comparison wang'iyo ni to okay osebet kochalo nade kuom higni 5 mosekalo mondo mi wane ni to warie kanye koro kanye mane mosebet ka watimo emanyo wagolo nyoro kamano nyaka sani kalure kod nonro makamano Bernard Sieri wacho ni uchumi mar piny Kenya oidho malo kowuok e atamalo 4.9 mane higa mar 2022 nyaka sani koro oidho en atamalo 5.6 mane higa mar 2023 nyiso nang'o ni uchumi oidho kinde ma iwacho ni uchumi oidho gin factors mage ming'iyo mayango ni koro uchumi oidho kalure kod nonro mane KEBS ogolo nikech iwacho ni uchumi oidho to jopiny to pod ywak jopiny pok oneno ka ngima ombekore kata matin. Erokamano Joyce. Mokwongo abo wacho ni data mogol ni gi Kenya National Bureau of Statistics en gima important sana nikech gini data ni ema ji te tiyogo joma ne serikal joma nie ohala joma consultants koro data ni ema koro bonyiso ni piny dhi nade ang'o matimre kaka ohala ang'o modhi malo ang'o modhi piny koro kaka sani wacho ni GDP odhi malo oae 4.9 to 5.6% koro nyiso ni uchumi oidho generally to kinde kaka koro ywak mabedo ga en ni kaka jopiny inya wacho ni ng'ato bong'iye ni en pok owinjo that effect to kinde koro mae en national en gimoriwo ji te koro of course iye kanyo bedo tich matimo maber tich moko mabende bedo ok tim maber to mae to en aggregate moriwo kaka performance mar uchumi te e higano koro mani moneno kong'iye of course nitiere so many factors inflation ang'o nogo manyalo maybe omiyo nengo odhi malo koro inya yudo ni kata samoro uchumi nyalo bedo odhi malo ndio to factors mag inflation be affect koro yudo ni ng'ato kata maybe ka income mane yudo odhi malo matin kilinganisha kod inflation level koro yudo ni pod ibo neno ni ngima pod tek koro kata ka pesa momed ni ki compare gi inflation rate as long as ok gidonje ok ginene iyudo ka koro mano bedo pek to iyudo ka ng'eny ji pod ywago ni nengo ngima ni malo kata ka wacho ni uchumi generally to odhi malo koro magi gin gik ma en wacho ni kaka data koro gima mata en kaka analyze different sectors businesses consultants government policy makers koro data ni ema direct wa nyiso ni okay mae gima timre kama ema timre to ang'o mondo bende watimo mondo address issue mar cost of living ni or nengo ngima nyaka sani McDonald Obudho wacho ni kinde ma utimo nonro makamae ni thothne uyudo gi kowuok e migepe mago mag sirikal ema koro yango nunu koro unone e yo makare ka koro compile report maru un kaka KNBS mar mondo mi uyang ne jopiny niero koro mae chal mar uchumi e pacho kae kalore kod nonro manugolo nyoro e kinde ma uyudo data gi kowuok e migepe mag sirikal uyango gi kata okenge mage ma uketo piny maneno ni gin mag adiera ma seche moko onge ng'ama chocho kata moro kanyo mar mondo mi onen maber to seche moko weche ok ber ahinya kaka gichalo. Okay. Kapok aduoko mano yiena adogie ni to uchumi kwa wacho ni odongore oidho malo kochumi odongo tiende nang'o uchumi en about goods and services motimore e higa mangima mane mwariwo kanyachiel so e Kenya ka higa mar 2022 uchumi wa ne entiere at 13 trillion to koro e higa moluwe ni mar 2023 odonjo 15 trillion point something 13 jabe point something koro king'iyo mano to idwa ng'iyo ni okay wadongore marom nade mane makelonwa
5.6. Now 5.6 ni oa kunde mage, oa migepe mopogore opogore ma ing'eyo ni okay, agriculture osudo kama, weche mag ohala mag pesa osudo kama, weche mag mining, quarrying, golo kidi piny, golo goldi nini osudo kama, manufacturing, gik meloso, migepe maloso gik moko osudo kama, kamano kiriwo gi kanyachiel to kelo ni gima wantiere godo no. Koro miyo ywak ma jopiny ywak godo ni pok giwinjo ber ni to uchumi to osesudo. Mana kaka nyawadwa wacho ni mae en aggregate, mae en average en aggregate mar Kenya duto, mok mar ng'ata achiel. Japur mapuro niang' esani, ka japur mapuro niang' kawo dweche 18 mondo ochiegi, mondo bete. Samoro be yudo ka okalo kanyo, ochopo kata higni 2 to pok obete. To kobete to itere factory, to in nyocho kibeto niang' e 2023, ing'eni kanyo ionge pesa kata ka niang' no dhi maber to kanyo ni timri nade, ionge ti japur niang'. Inyalo bedo gi acres kadhaa, lakini into kiyudo gimoro kuom mano, lakini wang'ni to nyocha gimoro kaka niang' odhi marach. Oduma nyocha ji okeyo maber, to keyo ni ng'amo puro oduma ok nyal winjo ber dongruok no. Ken ng'ama nyocha tiyo kamigole titanium Kwale kuchicho, ma wang'e ni titanium nyocha odok chien, gole nyocha odok chien, ng'ano ok nyal wacho ni owinjo maber. To kitiyo kamoro to pesa ni nyocha komedore, mana kaka wacho ni wach inflation bende nyalo timi nade, nyalo duoki piny. Ni pesa ni okomedore to ngima to omedo idho. Kaka keswa ni ngima nyocha pod omedo bedo malo at 7.7%. To nweng'o ni mana kacha. Ka nweng'o ni noidho mochopo, kano medi osara mochopo kata na umedi gi gimoro 10%, to inflation to is 7.7%, tiwinjo ka ibedo cushioned, in sawa. Inyalo yudo kaka gik ma yandi ng'iewo ka pod inyalo ng'iewo gi midong'e gi savings moro matin. Koro omiyo ber ma ja Kenya nyalo wacho ni ubru winjo kata ka uchumi odhi bedo maber gi 10%, luore ni in e area mane. Aya, koro we wadhi kiwacho ni luore ni in e area mane, in sector mane, joma ni e sector mane manyalo winje mapiyo piyo, nikech jo Kenya ang'e ni gin joma seche moko onge horruok, gin yiero gigo mabiro piyo piyo. Jomage mane sector mage manyalo winje mapiyo piyo moloyo jomoko. Kaka mwatimo sani ni wawacho maber ni jok manitiere, jok manyicha puro bando dhi maber, banda nyocha keyo beto maber. Ma ng'at man gi banda ne ma uso en achiel kuom jok ma odhi maber. To kendo ng'at ma nyalo wacho ni odhi maber en ng'ama ne nitiere e manufacturing. Iyudo ka ng'ato nitie ng'at ma manufacture plastics, ng'ato manufacture kata na steel materials, ng'ato manufacture gik mopogore opogore. Gini inyalo yudo ni gitimore nade, gidhi maber. To ng'ama onge kuonde go eko ok nyal wacho ni, ok nyal winjo ber moro malich ma di kwan. Ng'at ma nitiere transportation, weche mag wuoth to kod kuonde mikane gik moko, sector no waluongo ni transportation and storage, en bende nyocho dhi maber. Koro ng'ama nitiere kanyo inyalo yudo ka owinjo maber mahinge ng'at manyicha puro niang', ma bende nengo niang' nyicha dhi malo, patan nyicha dhi malo, lakini production mar niang' nyicha timore nade, odhi piny. Ma kata kama nyicha jipuro mar niang' nyicha sudore malo, nyicha higa mokalo kuonde ma nyicha puro niang' nyicha omedore, lakini keyo ok notimore nade, ok nodhi maber. Kata obedo ni nengo bende otimore nade, omedore malo michulo patan. To ba kokikeyo higa no to kitimore nade,
onge ber miwinjo kata kuom nengo manyicho medore no. Koro chal kamano. Wanyalo dhi koro e wach mar wach mipenjo ni to enonro wagi to bende wang'iyo ni to gin kare machal nade. Mokwongo ka wachako to wan gi sectors mang'eny sana mag economy mwaketo kanyachiel. Wantiere gima waluongo ni agriculture, nitie mwaluongo ni environment, nitie mwaluongo ni education, nitie mwaluongo ni gender, nitie mwaluongo ni labor, and nitie mwaluongo ni trade. Ging'eny. Tinyalo ng'iswa ni kinde manu keto nonro mane manu miyo maino e kinde manu golo nonro makamae. Podi matin. King'iyo gi achiel kachiel, waloso committee, e kes ka kes wantiere gi committee. Committee ni oting'o jo Bureau of Statistics, to ting'o bende experts ma kuonde ma data mwatiyo godo timre nade. Wamit ding'wen e higa. Matino waromo quarterly. Ka waromo to wang'iyo ni okay, data moa idara makama en ang'o, to owacho nang'o, to oler machal nade. Ikete, wang'iye gi toothpick, wang'iyo gimoro amora about it. Yani to ober machal nade, en accurate machal nade. Nikech statistics kitimo to nitiere yore manyaka ing'i ni data no akanye, to okete kanyachiel, compilation mare otim machal nade, to bende obedo reported te, to method mitiyo godo bende en sawa koso ok en sawa. Mago gik manyaka wang'i. Koro magi wang'iyo through committees mobedo formed gi, to committees gi romo ding'wen e higa. Matin bang every 3 months gitimre nade, giromo e migawo ka migawo mondo mi wakaw gigi waket kanyachiel. E seche mwaketo gigi kanyachiel, for example ka kaw kata na kes mar agriculture, wachake kod extension workers in the field ma biro gi data ma ng'iso ni okay, pyrethrum sub-county uwuok kama, banda uwuok kama, oganda uwuok kama, coffee uwuok kama, kamano. Bas wariwogi, wang'iyo ni to county man gi sub-counties abich gi koket kanyachiel chal nade. Bas wakaw county ka county to wariwogi kanyachiel mondo wabed gi 47 of them. Bas wachako ng'iyo gi kendo matut ni to crop ka crop chal nade, production mare chal nade, to ang'o momiyo production ne chal kama, odok chien koso dhi mbele koso chalre, weather conditions no favor koso no favor. Nyaka wang'e ni to komedore ang'o momiyo medore, kodok chien ang'o momiyo dok chien, kochalre ang'o momiyo chalre. Wang'iyo gigo duto mwang'i ni to kama nopure rom nade, value mar gino rom nade, to kuma prices michiwo ka japuro gire to koro dhi uso, imiye gima rom nade. Mago gik maduto ma wang'iyo kapok wachopo kama koro wawacho ni okay, mae e nonro mantiere. To kiwe mano, wan gi tables kadha e buk mwagoloni. Tables gi gin interrelated. Inyalo neno ni to table mar production chal nade, table mar rate michudogo chal nade, to value mar gino mar gimowuoye no chal nade. King'iyo gi tiyudo ka nitiere kaka giluore. Mana kaka kidhi e wach mar shida mar ginene mar weche mag crime. Crime iluongo nang'o? Weche mag mahundu. Kidhi e weche mag mahundu, ging'eny machal nade. Mago obedo reported ka police. To kidhi e cases motere court rom nade. Kidhi e cases ma court ong'ado ma koro dhi e prison population chal nade. Ineno? Koro gin gik ma related, ma kiwuok ka crime ka to teri ka judiciary to teri ka prison. Gigi duto idhi nyaka nitie kuonde midhi nyaka ka office of the public prosecutor. Ineno, director of public prosecution. Duto kikaw gigi keto kanyachiel, tibiro neno ni okay, kiae ma to chalo kama,
tidhiema ka nitiere gwenyruok moro tidok chini ng'eni to shida nitiere kama Winja ne Bernard Siero bende FCPA Bernard Siero jalo weche mag uchumi montiere godo e studio kinyi makawuoni. Winjo kaka McDonald oselero kanye yo makare okenge mane gitiyo godo mar yango nyaka ni data magigolo ne jopiny en gino mar adiera ma koro biro bedo ka konyo piny Kenya. Kata kamano data makama onego bed ni konyo piny Kenya e yo machalo nade ahinya kotudore kod weche mag uchumi. Nikech wanyalo wacho ni nyaka sani sekta mar agriculture kata mar pur noidho malo kod data mal abirio. Owacho ni weche mag employment bende nwaneno ka nitiere oidho malo nyaka hata mal 4.5 kipimo kod higa mar 2022. Kata kamano data makama onego bed ni konyo piny Kenya yo machalo nade mar mondo mi wasud mbele ma kwang'eyo ni koro Kenya ochomo kama chalo kamae. Erokamano Joyce. Koro data ni moyudo ni anamoro kech koro data ni konyo mondo wa make decision to konya ka sirikal be mondo whatever decision mabedo made gin evidence based gi data mantiere ni. Adanyo area achiel ma is related gi issue mar cost of living area mar public finance kenyino makae gini wacho ni government is the biggest spender and mo control economy. Koro king'iyo area mar public finance kae ma wang'iyo ni pesa mane wachoko kaka ushuru, pesa mage mwatiyogo kaka expenditure. To king'iyo amor ni daktari wacho ni kaka sani wacho ni economy marwa is about 15 trillion. Koro kata kwa ng'iyo target ma jogi ma sirikal dwaro gani magiwacho ni gidwaro in our tax policy gidwaro ni eventually move up to 24% of 22 to 24% of the economy. I mean of the GDP of our taxes. Makata king'iyo one will still be about 3.6 trillion. But king'iyo our expenditures will be projected all the growth at what rate is over 4 trillion. Goro kanyema wacho gani all kanyema mistake ma wacho go. Well, that's why the shida marka ya chakrega kech watemo nango watemo wago budget moingo income mo yudo at any given time. Koro this deficit ni ema cause gini nango no public debt. Yeah. Koro as long as ni at any given time wang'eyo nango no pesa modhi tiyogo ng'eny moingo pesa monyalo choko. In other words, as a country we live beyond our means at the budget level. Koro nyiso nango no pesa midhi chokni ng'eny ne bokendo dhi e chulo debts ka ok gibi dhi essential services ma japiny dwaro mondo onego ni piny economy dhi maber. The essential services again things like education. Kid education, inside Pontiera shida. Like kaka CBC now is under implementation. Kid the junior secondary school, teachers wako be employed. The human man is a core element. Maga things manugo your first priority in the budget. Yeah, issue mag teachers, salaries and whatever. Mondo education as a sector is well financed. Health is another area. Yeah. Transport infrastructure or security. Koro gin magi key areas money no serikal the function of any government. To since point do pesa ma the yuto chokocha ng'enyne dhi kata e chulo gope. Koro end up ne kwanyal allocate enough funds in area gi the service the public. Kwa ng'iye report makamano Bernard wacho ni gope mar Kenya no medore kod data malo 9.8 ma in trillion 9.6 mago gope ma piny Kenya no kawo. Ang'o miyo gope to no medore kamano? Matiende ni sirikal no kawo gope mar mondo mi obug godo bugo mayande nitiere budget maroko sango mane timore nikech gope to waneno ka medore kata bedo ni nyaka sani koro sewach ni wach mar gope ni wadwa mar mondo mi wadwoke piny kokale choko usuru mang'eny. Podo medre not brother mbele. Sirikal pasani kata ne gidonjo ne giwacho one of the main promise ne gidwa nango gidwok gite ko chien. To kede ko kunya ren kechango expenditure. What is our budget? As long as we say budget ni expenditure maro ng'eny. Yeah. The deficit no nyaka ngorang kumidhi gole and the immediate source en angono borrowing and mane mineno kaka kwa kata na the latest figures mogolgo king'iyo in the banking sector nyocha ochuro serikal most of the time gitimo borrowing from the local market
ma sirkal kawo pesa e local market nyiso nang'o no kaka jobengi gin johala bende giboneno ni kar ka sirkal dwaro pesa kar mondo gimi johala ta pesa loan gibo preform no gite pesa gi kure gite pesa gi sirkal gidene bills and bonds, treasury bills and bonds. And because of that pressure and appetite for the for funding, your interest rates has been increasing. Masadi keta king of the bonds, the last bonds money issued, they issued at something like about 18%. Again, money determine the rates. You know, rates mag bonds, masadi kalchiyo, mama ulunga ni interest-free rates, risk-free. I mean, only risk-free rates in the market. Risk-free is about 18%. Koroja bangija, of course, go much higher rate. Mondeka uchiu pesa ne johala. Tokote kama kita katimbre, even korone no ni nengo ngema di malo. Kechinga wala. Chudi nangon ko nyaka imed nengo gik me produce mondeke ibende imit costs gi. Kore enga cycle. To chakre from the public finance. Mine is an area and departure. Kwanyalo balance. Yeah. It's high time as a nation. Kiwacho ni wanyalo balance no bedo balance yo machalo na. A balance I mean we live within our means. Man should be the starting point. Maki kwaket budget mamala ya to de pesa. Yeah. Wangeni economy maro romnadi our GDP romnadi. Kata kwa tax up to 24%. A pesa ni manyalo yudo. Kama pesa manyalo yudo, we'll live within that. To kwa tax 24% dong japinye mabro inyore kosenango. Yeah, of course. Okay. I was referring to the tax policy Masanitire Kenya. Yes. Is a policy document. Magit target to increase the effective tax rates as a percentage of GDP. Mondo chop that percentage, which means the endgame. What do I expect more than Bele? Unless that policy to change. Yeah. Yeah. Of course, we believe in Kenya being a democracy. Kagi winyo you are majo pain bagi wacho ne okay wa change policy no koro wacho ne wa gidene wa live within our budget to mano can now reverse that trend market pressure mabedo gani any deficit deficit because betie okonya allocate enough resources mondo the essential services madi cushion kata the common mwananchi Nyaka sani Donald kalure kod nondo manu golo diche manyolo wanno ka informal sector ayinya nyate weche go mag sector mar tije pacho kae. Informal sector nyaka sani koro noneno dongruok kata ne ntiere growth mano marata malang'wen 5 e informal sector. E kinde manu timo nonro makamae nung'iyo mana informal sector kende kose chenro mag ji yudo tije pacho kae. Nyaka sani chalo nade ayinya nyate report makamae. Nikech gino mane diera en ni nyaka sani koro wacho ne yudo tije e informal sector oidho malo. Kata kamano kwa ng'iyo cases mobedo reported bende oidho malo. Matinde ni jogi ma timo maundu makamagi ginyalo bedo jogo maonge tich. Ema koro miyo gi mar mondo mi gidhi gi ma jomoko mondo gine kaka ginyalo konyore godo. Ang'o momiyo mano timore yo machalo kamano? Yeah, mokwongo informal sector en kama ochiwo tich mang'eny ne jo Kenya. Matini ng'eny ji gin jok matimo ohala giwegi, gin jok matimo ohala moko bedo registered. Some of them. Some are registered, to nitie mang'eny bende, moko timore nade, moko bedo registered. Omiyo, en gima kawo chiegni 80% of workforce mar the country. Ochulo pesa mabet tin, nueng'o bedo matin, lakini en pesa ma en mutingo ng'eny jo Kenya. Matin ni en sector maduong' sana ma jo Kenya yudo godo konyruok. Mopogore gi wach mar ni ondiki iyudo mshahara dwe ka dwe. Yeah. Koro nitie ji mang'eny bende ma iyudo ka ngima odhiro oko kum tije mane gitiyo, tijok moloro. And wach loro ni nochakore mana chon ndalo COVID-19 kujo in 2020. Kabiro mbele nitie jok manoko recover from that. Nitiere bende jok makoro kochopo kar the high cost of living
to gibedo pushed out of the business nikech gimoyudo to gi gima ohala mogoyo moyudi to gi gima onego bed ni odwoke sirikal duong' makoro ok onyal yudo kako timore nade kako konyo koro wuok out of the business. But remember ni e Kenya kae wayudo chiegni 1 million mag jomonyuol. But our population is growing by about 1 million. Actually, it's 900,000. And so, higa ka higa, kata ka ji wa school, jomotiko form 4, jomotiko class 8, jomotiko university, jomotiko colleges, courses mopogore, mawuok oko, higa ka higa wamedore mang'eny kamano. Kuom jok mowuok manyicha somogi, they are getting into the market. Nitiere jok mawuok dhi manyo tich, nitiere be joma onge tich, to ok gimany tich, gin inactive. To jok ma onge tich, to dwaro tich, wuok oko, manyo tij noendo. Koro nitie jok ma bende donje informal sector ka. Magi jok manyien madonjo. To ma wuok bende timre nade? Bende nitie. Gima golo oko bende nitiere. Koro en mixed situation, lakini in overall the number more realize momedore ema report as 4.5%. Yeah, mane medruok mantiere. To king'iyo komachielo mar the modern sector or wage employment en omedore gi 4.1%. Now, mae okoting'o ji te. Yes, matini pod ji mang'eny mar jo Kenya pod odong' oko mar employment. Emomiyo wawacho ni unemployed people sani e Kenya ka matini ma ong'ama onge tich to manyo tich, onge tich to oikore mar tiyo omanyo tich gin 5.1%. Koro miyo medruok mantiere ni okokelo ji duto te mondo mi obed ni nitiere gi kaka ginyalo konyore. Pod wan gi joma onge tich. Omiyo kuom jok ma onge tich gi to kata jok moko ma bende yudo ka gin gi tich moro ma gitimo matin to okoromo. Koro yot mondo gidhiye e wach maundu ni. Emomiyo ka maundu bende timore nade? Omedore malo. Yeah. Adwano wakaw yueyo mokwongo e twak marwa e chenro mar mbako romo nyako Ramogi Ajwang'. Wakaw yueyo madundo gi sani med chwalo ote penjo paro moro amora abro bedo ka somo gi bang' yueyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbe gi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien
Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo FCPA Bernard Siero jalony weche mag uchumi kaachiel kod McDonald Obudho director mano ka Kenya National Bureau of Statistics. Ang'isi ni nyalo chwalonwa penjo paro moro amora kokalo yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Wabo bedo kwa somo ote makamago achiel kachiel. Kanyalo somo moko kuom ote ma usechwalonwa okinyi ma kawuono mondo anene to jogo manenowa kokalo yor mbui to wacho nang'o. Abdalla Abdi wacho na sedonje twak an gima ng'eyo ni Kenya pod japiny biro neno mana matek nikech joma odonje sirikal tijgi en mana yako ok ng'iyo jopiny kaka nyalo yudo fuong'ruok. Ote machielo Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Joyce ahero kit twagni an okaneno na uchumi molwar gini medo ridore pile. To ka nitiere joma nene mopogore to kara ber wacho ni an ema onge pesa kik oriw ji. Penjna jatim nonro ni achiel nonro gi gitimo ga kure. Aya odhi mbele ko wacho ni gitimo kuro ne jomage kinde mage nikech an ja Kenya an mana umoja ka to pok ne arodhno gi jotim nonro gi. Mar ariyo, mwandu medre kaluwore gi pek mar ngima gi nok mar tije. Mae nyiso nang'o. Mar adek, openjo ka ni thuolo mar tije moidho gi. Kara gin kure in particular. Ayo dhi mbele, nikech thoth rowere gin jobless. Mogik, bin dibed ni nonro gi itimo mondo omor individuals. Mogik, jotim nonro gi owinjo wuoth e Kenya te mondo gibed gi adier. I have a feeling ni nonro gi ok gin adier nikech kwa ground vitu ni different. Aya Phoebe Olielo bende wacho na winjo umakare an nyathi Olielo ka ana ngomongo awuoro Kenya sani uchumi rach makata omena ok dicham piny tek. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono. McDonald winjo kanyo ka Ruth Nyathi Ochieng' openjo ni nonro gi utimo kure ni en ja Kenya pok orodhno kodu. Ageno akia ko chako twak kinde mane chako kodwa twak so yudo wa e kore kata kamane nyalo mana lero ne kendo. Erokamana ya Joyce. Adwa lero gini maber kabisa. Nonro kitimo nitiere yore adek mitimo godo nonro. Achiel en census. Census dhi chopo ir ng'ato ka ng'ato. Ot ka ot. Mana achiel. Mar ariyo mamano to kes mopogore sani. In fact, kama donje mwamule wa census, and man sechi mwadwa calculate the GDP per capita. Ni kuom mwandu mar Kenya no, wan ji adi, to kopog pesa no maromre. Ngato yudo pesa di, e higa no. Nani luri GDP per capita. Mana kanyo mwamule mana watch population, mawuok e census. But, most of the time, wan gi administrative data. Administrative data, and data mabedo produced seche mangato tiyo tije makawaida o produce data. For example, seche ma kwa kao ngama timo manufacturing, seche mo wacho na oloso mo michiedo godo, to waduro en oloso mo mondo usi, to wan wawegi wang'iyo quantity mar money ni orom nade to owuok pesa ogolo ne ngani pesa di
e higa mangima. Mani gima wang'iyo. Mani luongo ni administrative data. And much of the tich mwatiyo sani niendi en tich mitimo kod administrative data. Much of it. The next one en survey. Now, kochopo kar survey, e Kenya ka, wan gi villages moingo 120,000. Out of the 120,000, okinyal cover all of them. Sasa mitimo nonro oknyalre. Kidhi temo mano to mano census. Koro gima watimo ni wa design gimiluongo ni statistical frame kuonde mwatime nonro seche mwadwa timo gie. Gisa mwadwa timo gie. Koro kuom 120,000 villages watiyo gi 10,000 mokaw kaluwore gi ng'eny villages kama gintiere. Ka a county ni kod 60 of them, to wakaw a proportion moromore gi wach 60 noendo. Ka county machielo ni gi 400, wakaw proportion machal kamano. Koro miyo kuonde mwatime nonro gikere e Kenya mangima. Idhi Samburu iyudogi, idhi Hola iyudogi, idhi Kisumu iyudogi, idhi Nairobi ka iyudogi. En kamora mora mwakawe gigi. Koro miyo seche mwatimo nonro mag surveys en gima obedo well designed. To seche mwadhi kama village mwadhieno, for example, village no samoro iyudo ka entiere kod gweng' no inyalo ka samoro entiere kod households kata families moromo 100. To kuom 100 ni ok wanyal dhi kumoro kamoro. Watimo gimiluongo ni sampling. So wasample, wakaw a few of them, kobedo ordered maber, makwakaw number 1, to wakalo a number of them, to wadhi a number par, to wakalo a number of them, to wadhi a number pirariyo, wakalo a number of them, to wadhi a number piradek, kamano. Now, ng'at modak but number par, kata ng'at modak but number pirariyo, gidwa bedo jok madwa chalore, gine village achiel, gine kikundi achiel. Koro nonro mangu wuok kuom jogi, miyisowa ni village ni chal kama. To kuom villages mane wakao e county, kwariwogi, to nyisowa gima county no nitiere godo. To wacha kwadhi kama chielo. Koro watiyo gi gimiluongo ni representative sample. En a scientific process mabedo designed maber. Mane ngimana mane gima temo nyaka PhD. Ageno ni nyathi ochieng' winjo wachno makare ahinya. Bende openjo moro kanyo FCPA Bernard Siero openjo kanyo ni tije. Ang'o momiyo jo Kenya pod ok ne ni tije gintiere godo kata obedo ni nonro makamae sani koro wacho ni informal sector kopimo kod higa mar 2022 informal sector odongore kod atamalo 4.5. Nyaka sani pod giwacho kanyo ni joblessness pod nitiere. To McDonald otemo pimonwa kae ni nyaka sani koro nitiere jogo ma otieko skul, ma sani koro moko kuomgi osedonje job market, moko kuomgi oseyudo tich, moko kuomgi bende pod obet abeta. Kata kamano, ang'o monego bed ni timo mar mondo mi ji moko bende oyude tich, mar mondo mi giber godo ngimagi. Giwere kod wechegi mag maundu mane waneno koidho malo kipimo kod higa mar 2022. Okay, rokamano Joyce. Koro kuom ka employment koro ka tije. Apani gima wanyalo ng'iyo quality of also employment or quality of the jobs. Yen gipogre. Koro maybe ng'ato nyalo feel ok ne Kenya ka another problem mantiere. Nitie joma ng'eny ji mantiere kata in informal sector. Maybe tich motimo no value mare ok oyud value to the nyacho nangono the full value of tich motiyo no. Yeah, kejedo ni tije yes. The effort mabuket yendi tije go pogre. But I think that's the bottom line. The quality of jobs opogre. We don't get tije at different levels. Ndijo kumanya you do quality jobs, ndijo kumanya you do jobs are not of very high quality. Yeah, but there's still been employment, but that employment may not be the income you do cha. Okunyal sustain. Okunyal mio you do go mahitaji mare. Kwa man is one of the problem on tiere go. Of course, watch when the economy expand. Talking there'll be the demand increase. Koro tije bende boti ranadi be bodi malo. Koro en challenge. Alafu kendo sani gimoro kendo matimre sani ni
lony masani bende lokre the kind of tije mantiere koro jowa bende nyaka ng'e nang'ono tije mage mantiere sani nitiere kaka sani example nitiere sani online tije jok matimo some of these online jobs ma ok ochuno nyaka idhi e office kamoro inya bedo Kenya ka titiyo ne ng'ato kata na US kata India koro magi are also emerging areas ma jowa onego ng'e as areas manyalo yudogo tije koro but the bottom line en ni economy nyaka improve mondo the value of work ma jowa timogi nyalo konyogi mondo gi meet their living. Ageno ni Ruth nyathi chieng' owinjo moko kuom penjo mane openjo kanyo jolony mantiere godo kinyi ma kawuono temo duoko moko kuomgi. Kata kamano kapod antiere kuomi FCPA Benantiero. Nyaka sani kalure kod nonro mar KEBS ma bende ne gigolo odiochieng' manyoro ne waneno ka mwandu mago ma Kenya uso kowuok e pacho kaka gidhi e pinje maoko omedore kaachiel kod mwandu ma Kenya omo loka bende omedore. Adonwa chak kod mwandu ma Kenya golo Kenya kae katero e pinje maoko kata ka use pinje maoko. Mwandu magi monyalo wacho ni nyaka sani koro osekonyo e bero uchumi mar piny Kenya nikech wacho ni exports and imports maga achiel kuom gigo ma ing'iyo ahinya ka ing'iyo chal mar uchumi mar piny mar neno ni ero koro wachomo kama chalo nade. To kalure kod mwandu ma kamago ma nyaka sani koro iuse pinje maoko. Wanyalo wacho ni adiera Kenya ochome direction maber mwanyalo neno ka uchumi medo idho malo kokalo kata 5.6 montiere gi sani. Ko ng'iyo uchumi mwandu ma Kenya uso oko okay ka for a long time traditionally we agricultural based one of the forms the backbone of our exports agricultural products tea coffee those kind of products but of course antiere this other tourism maybe is another area kelo no mwandu Kenya ka to ntiere joma tiyo oko ka be the diaspora be ngini gitiyo oko kuche to kelo mwandu koni koro through those yore ma pogore go Kenya wanyalo yudo go the foreign exchange ma koro ginende nyiso ni king'iyo balance of trade the balance of trade ma ro ng'iyo ni ang'o ma uso oko to ang'o ma nyiewo at the end of the day ordinary and favorable to us or say unfavorable to kene ka importation to pod bedo ga on the higher side Kenya ka pod tigi mang'eny wido ni pod watimo ngono pod ogoloko nkech one maybe cost of production gido ni oko kucha is slightly cheaper maybe they advance their technology and the kind of magitiyogo korido ni pod Kenya pod wanyiewo mwandu mang'eny sana ma wuok oko to se monyiewo gine mwandu kunyo oko gi gino tiyo gi the foreign exchange to koro depends uyudo marom nade from gik muso oko go versus munyiewo koro mago also things ma affect ga uchumi to kod nyaka exchange rate koro ino mago te king'iyo gi gidhi affect kaka uchumi perform iga ma bedo under study. Korka kori McDonald obudho kotudore kod mwandu ma Kenya osebedo ka uso kawuok e pacho kaka dhi e pinje maoko kaachiel kod mwandu ma Kenya omo kowuok loka manyaka sani wanyalo wacho ni duto omedore. King'iyo gima ne wagolo higa mokalo to kod mwagolo sani iyudo ka modhi oko wamedo tero gik moko oko mobiro bo medore but ok ahinya koro king'iyo the difference miluongo ni the balance of trade tiyudo ko the difference odok chien matin in the sense ni kwatero oko to wagen to mobiro iye ok wagen kodgi sana koro kae watero ng'enyne gi kunde mwatere gi wa oko en Uganda mwatero ne gik moko mang'eny mogik kuom giwa madhi oko to Uganda wauso ne gi simiti nitie specialized simiti mar gedo mwauso ne iluongo ni cement clinkers
bas wauso negi palm oil to kod mag tedo gi, wauso negi lubricants miol godo machines, lubricants in liquid form. Wauso negi metal bars, and kicha kidhi place like Pakistan ene mwatiro ne gik moko malo mar ariyo ma gin ng'enyne watiro negi chai, black tea, yeah, mwatiro kuno. Then kidhi a place like Netherlands and we kendo mwachako watiro ne gik moko mang'eny mar namba adek, en watiro ne cut flowers, moloyo rose flowers, mwatiro kuno. Koro gikwa madhi oko gin gik monego bed ni nigi value magolo pesa mang'eny. Yeah? Now, kwa yudo kuonde ma watere giwa oko gik man gi value, to it means ni the balance of payment dok chien. Kindwa gi gik motero oko to gima biro iye medo bedo matin. To mano brings about stability. Kawan jok ma ng'enyne gina consumers, ma ng'eny gik moko a oko, to wabedo matek. Like China, kelonwa gik moko mang'eny sana. China kelonwa lewni, China kelonwa nyaka metal roads bende. Waloso kae bende, but gimbe wayudo moko kuomgi. So iyudo ka en mo dominate market king'iyo gine mawuok gik mawuok oko, gik ma oko kabire iye ka. That balance of trade en gimo nego beni e uchumi kao en gimo nego beni iketo matin mogike ni kik wabed net importers, but wateme gine goods wawendo mondo dhi oko mang'eny, nikech mane makelonwa mwandu maber manyalo konyo jopiny. Koro ineno seche ma wayuak ni kaka tea nodhi maber, chai nodhi maber modhi oko, jok mapuro chai, jok mopidho chai gin jok mane koro winjo maber moloyo jomoko. Wan jobanda gi no biro maber, inyalo use locally to okotimre nade, okwagole nwa tere oko. Wan kendo wachako import moko amana nyaka Tanzania giri donje Kenya ka. Koro ino pogruok mantiere luwore ni to ang'o mitimo, ang'o mipuro kijapur, tich aina mane mitiyo, nitie gigi madhi oko, nitie gik mitiyo godo mang'eny ma oko, kosi yudo gi locally ka. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya, geno ni nyakora Ramogi Ajwang' bende owinjo e yo makare. Kata kamano, kwa pimo gigi kod higa mokalo, wanyalo wacho ni higa mokalo, higa mar 2022, matene ni higa mar 2023 nomedore ahinya. Medruok e exports ka achiel kod imports gero uchumi e yo machalo nade, kata bedo ni nitiere pinje moko ma wanyalo bedo ni omonwa mwandu mang'eny, to nitiere pinje moko ma wan bende watero negi mwandu mathoth moloyo pinje moko. Seche ma mwandu mwayudo na wacho ni uchumi ka en about goods and services mobedo traded. It is goods and services mobedo traded. Koro miyo gimora mora mokelo nuo tonglo iye ka ogerowa. To gimachielo makao pesa wagolo oko duoko wa chien. Koro marwa dok chien gi the amount matimana nade pesa wamadhi oko, nikech wang'iyo gik mang'eny ka oko. Koro waloso pesa ka to wang'iyo godo gik moko moa oko, matini pesa wadhi kanye dhi oko. To seche ma pesa and mano weekends kata na gine the value mar the Kenya shilling and mande machako miyo kendo wachi inflation gini chako timore nade, chako dhi malo. Koro gini chwado wa yore mang'eny, omiyo wanyalo bedo just a strong country ka wan a lot of value kuom exports. Nigi wa mang'eny wuok oko, koro wayudo gine to matin madonjo. FCP Bernard Siero bende nitiere kaka wanyalo gayo chenro mar golo mwandu moko oko adie, nikech adire piny Kenya ka wanno ka nitiere gik moko ma wan kaka Kenya wantiere kod nyalo mar losogi, kata kamano pod wanno ka pod wagologi e pinje maoko. Bende nitiere gino ma sirikal nyalo timo mar mondo mi waduok piny omo mwandu kowuok e pinje maoko mabire pacho kae, mar mondo mi waket maino marwa e uso mwandu e pinje maoko, mondo kaka piny Kenya wa youth ma ok di watiyo gi pesa mang'eny kwa omogi kowuok oko. Mano nyalre, nikech ineno ka sirikal nitiere yore mang'eny ma ginyalo timo go, ginyalo encourage go local production.
achiel ma mitiyogo sana ma ng'eny pinje tiyogo en kata kar tax kae ginyalo offer tax incentives. Watemo wacho ni kar keto tax mang'eny ahinya ma jogo bi chulo ni afadhali ket tax matin or iket ji incentives in particular sectors that we identify. Ginya bedo gi specific incentives mondo encourage the production. But of course, one give those tax incentives in theory, but ginya be enhanced. Like one give the export processing zones EPZs. Give manya be enhanced. Mondo what target sectors mang'eny ma ji nyalo timo loso mwandu midhi mangono mi usoko to gima acho nyawa to important sana en ga the value inya ido ni export so much to what value is it, yeah, cover the maintain to get up produce pesa matin to onya bedo matika in terms of quantity, but we made of value, create value. There's so much value addition in it mako use to ayudo pesa moromo. Koro sirkal tiere yore mang'eny mambe meja wan nyaka timo go tiere ga mawacho ni tax incentives kata gold subsidies. You know, agricultural given that areas of course any a lot of fluctuations. Koro nyago dwaro subsidies, gimo luongo ni subsidies ma sirkal rango kaka konyo jopur in the specific areas. Kaka sani of course wangen nitie fertilizers inyalo megi at reduced prices. Wanyalo wacho ni fertilizer ma nochiwe nengo moywe momiyo sector mar pur otimo maber kose? Mano could be one of the factors. Yeah, but you know, it's also, agriculture is also about the weather the favorable weather condition. Koth be nochwe moderately fair. Yeah, so fertilizer contribute and koth mochwe mowinjore bende okonyo. Those two main factors. Yes. Yeah. Nitiere wach mo ngadi kapodi dhi mbele. Yeah, actually I was talking about those two interventions go. Tax incentives or subsidies. Mago gin areas manyalo konyo sana mundo wagine ne wa encourage farmers kata jo matimo ma produce mundo gigine gigol mondo moromo kata bidhaa moromo manyalo tim nade nyalo uso oko at a higher value. Ato nyaka sani wang'eni pek mar ngima pod nitiere ata mala 7.7 kaluwore kod nonro manogol. Bende nitiere gino minyalo tim mar mondo mi ofungre ne jopiny kapod nitiere kuomi kapok wakaw yo mar ariyo Bernard? Luckily the inflation kwa ng'iyo for the last 2 years sasa no driven gi wach ma fuel ni ma in the last few months neno ka oduogo piny. We believe ndika mano bed ko duogo piny onyalo nini inflation nyalo duogo piny matin kachige ni transport sector especially chuma fuel ni affect ga so many industries, yeah? Idoka dir mane fuel odhi malo cha ji mang'eny chano bedo affected. Tiji matiyo kod ge kate pur matiyo kod ge transportation, huh? So generally, it's a major driver. Maka cost mania duogo piny nyalo konyo wach mar inflation. And of course, another thing, and the common basket, the goods, what you go. Most of them are agricultural products. Kasi je magino to maber, mapinyo to maber, pinyo chiek maber, chiebunti and all that kind of thing. Ibedo ndikoro nengo chiemo go dog pain. Those are agricultural produce. To kage dog pain to at least inflation nyalo bedo control. To jo pain boneno ni koro ginyalo nini nengo ngima neno ka koro dog pain matin. Nyaka sani McDonald iwacho ni kinde manutimo nonro bende nung'iyo kata obedo ni nutime iwacho ni data mane uyudo kowuok migepe moko mag sirikal utiyo godo machiegni kachiel kod ni iwacho kata ni e gwenge moko nitiere moko mane uyudo ok utime kaka mano mitime census mung'iyo ot ka ot. Kata kamano bende nitiere gwenge moko mane uyudo kata gik moko mopogore kinde mane uyudo wanyalo wacho ni ne en
Atigi do kizungu regional disparity moro mane uyude kinde mane utimo nonro. Yeah, sorry, kaka na wacho cha my is majorly driven gi administrative data, not survey. Okay, survey man administrative data. And administrative data kiweyo offices mag sirikal to owuok kendo like kakoro wadhi kunde ma industries obed maloso mo, obed maloso Colgate, obed matimango duto miyo wa data. Now mano yani seche ma ng'ato loso Colgate neni eno loso Colgate neno ouso for the year to wan wang'eyo the value mar Colgate ni enango mane mwakao kech mane gimo produce into the market koro value mar gina matemnade e mwakao so emo iluongo ni administrative data ma okwadhi godo field at household level but seche nitie so nitie many surveys mang'eny mwatimo ma wadhi godo matero wa gwenge makoro nyiso wa disparities mantiere mano bende wach machielo kar inflation mane wacho cha nitiere gimoro mana adwa medo matin ipenjo ni to ang'o manyalo miyo inflation nyalo dok chien. Inflation majorly bedo driven gi the energy, so the issue of fuel is very important. Ni kodok chien nikech gik mang'eny tiyo gi fuel kata jok ma generate stima nitie kunde ma gitiyo ng'owa gitiyo gi diesel. Adwa ni Mark parono gi kanyo matin. Okay. McDonald obudho wakaw yuyo marwa mar ariyo bang' yuyo tibo duogo mar mondo mi lernwa kaka wanyalo duoko piny pek mar ngima nikech dweche ma osekal waseneno ka nengo mar modhi osebedo ka dok piny matene ni inflation nyalo dok piny kosango mabotimore. Nyako Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi wakaw yuyo mar ariyo bang' yuyo mwakaw gi sani oboduogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa med cholonwa penjo paro ote mora mora kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza Avieta ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Dial *487*3# to get this song. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo milere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinja nena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak maro e chendo mar mbako romo kinyi makawuono tielo mogika kaeto watieko twak maro kinyi makawuono. Pod antiere kae kod McDonald Obudho, Director mar Kenya National Bureau of Statistics, kaachiel kod FCPA Bernard Siero jalony e weche mag uchumi. Kapok ne wadhi yweyo McDonald nang'adi e kinde mane itemo lero noa ni kaluwore kod wanyalo wacho ni pek mar ngima ipimo kod nengo mar modhi e pacho kae. Kata kamano e dweche mosekalo waseneno ka nengo bed mano mar petrol, obed mano mar diesel, kata mano mar kerosene osebedo kalwar. Nyalo nyiso ni inflation mar Kenya wanyalo estimate ni seche moko e kinde mabiro kata kinde mo bedo kugolo nonro manyien onyalo bedo no chopo kanyo. Gima timore en achiel kuom gi en mana kaka wacho ni en weche mag mafuta, weche mag fuel. Kodhi malo to inflation dhi malo. To nikech fuel itiyo godo e migepe mang'eny. And kunde moko bi tiye kodgi kata kiliel kodgi kata kitedo kodgi. Mar ariyo en the cost of food, chiemo. Obed alote, obed kitungu, obed nyanya, gik machal kamano. Gin bende ka gidhi ka the supply is not good, kok giyudore maber, mondo miyo kony jopiny, to bech gidhi malo nikech wach demand. Omiyo embe en area machielo ma kongi maber to wabro timo makanitiere mpango maber mar yudo chiemo moromo to inflation bedo piny. To mae e kunde ma kore do wacho ni kar sirkal bendo nego time weche gik miluongo ni irrigation kunde manyalore. Sani pi ringo kamora mora, pi ringo mochando ji moriembo ji ginene to onge dams ma mondo oting' gi mondo mi oti kata kodgi kuom pur. Mano gima nyalo konyo maduong' ahinya. Mar adek en wach electricity to kod pi. In fact gik moko adek mamulogo, area migepe adek mamulogo, they are accounting for 57% of the inflation. Kikawo chiemo to gima waluongo ni non-alcoholic drinks, obed chai, obed coffee, gik machal gin joka chiemo. Magi gik makelo inflation bedo malo. Up to 57%. Maka kunde go los maber to ngima bedo mabet yot ne jopiny. Yes. Penjo nyalo bedo ni nego beni loso gi mayot e yore machalo nade nikech kanye ma jopiny pod ywak matamra gi no fuel sani wanyalo wacho ni bet berber jopiny tindo yudo fungro. Correct. And chiemo ka mai tich wawegi wan gi puothe. Joluo wan gi puothe to puothe wawe nindo. Wan gi puothe mochuo nyaka ora. To kiyude ni ng'ato tiyo gi pump moro minyono gi tielo cha mondo go pi mondo los alot kachicha. Koro kochopo sama koro piny bedo gi oro ni to wadhi ng'iewo alot mogol kunde mamoko. Kunde mamoko magogolego jogo bido mana kotiyo gi pi mondo olos ang'owa, olos alot gigo. Wan wawegi kochopo kanyo. Anyalo wacho ni joisni wadhi marach. Nikech nitiere tije moko makawatimo wan wawegi wanyalo bedo gi chiemo kae makoro ngima chwado wagodo. To wach mar ni iwuok idhi bete bath ndara itimori nade adiri makende ni magi gik mahinyowa. Dhi Mwea ka ing'iye kaka jamwea tar to kochopo godhiambo ter gi chiemo e ode. Korwa ing'eni mano timie kanye ma wane godo gi shida. Kwa nyalo tiyo gi pi wantiere godo kunde mang'eny nitie gi puothe mochuo nyaka ora ma irrigation ng'ato nyalo timo gima na pump minyono ne ini
to golo pi. Yeah. Kapod wadhi mbele kod twak marwa nonro mar KNBS odiochieng' manyoro adwa ni wamula ne counties magwa bende kalo ni wacho ni devolution nobiro mar mondo mi jopiny bende oyuda ne dongruok mar mondo mi dongruok ochop ne jopiny e yo makare. Counties nitiere chenro ma iketo ne omenda e counties mano medore kod atamalo 35.4 mano marom kod omenda madirom bilion 562.3 kata kamano choko mag counties bende omedore kod atamalo 19 mochopo bilion 512 mano kalure kod nonro mar KNBS mano mar higa mar 2023 mane gigolo odiochieng' manyoro. Kata kamano anyalo wacho ni nyaka sani counties magwa timo maber kose podi counties pok ochopo kiwango monego bed ni gichope siel. Okay. Kwang'iyo counties wa kuom pacha aneno ni pok ochopo level ma onego bed ni gioperate. Mokwongo ok ne ka sani ng'eny pesa madhi e counties gin mag mainly gin mag recurrent expenditure. Nyiso ni gin kaka machola jotije mag the county go msara gin kobilago. Koro yudo ni pok wayudo enough allocation mag development e counties. Mondo wayud dongruok e counties wa bodware ni mondo eventually obed gani budget mar county. Yeah. Allocate pesa moromo e korka development mondo bedni wanyalo harness wanyalo yudo mwandu kowuok e ginene ma county at the local levels. Kila agree gi daktari kowacho ni ideno wach mar uchumi ni apart from macroeconomics ma ji ng'iyo ni kiwil gi microeconomics at the household level and the farms levels. Nitiere gik mag bende ji nyalo timo at household levels and the farm level gine magitimo business ma otimogi mondo anene ni ang'o minyalo timo at a household level to ensure ni there's food security. Manega ekuma gine chakrego the basics, food, shelter, education, gik moko bilago. Koro kenyalo generate enough income at the household level meet those ones. But of course, the nengo ngima kadok piny. To kwa ng'iye ni warite ni mondo chakre from the macroeconomic indicators. Kwa ng'iyo macroeconomics indicators gin gik ma en gima otimo piny ngima. En gima otimo the whole country. To nitie gik mang'eny ma affect at individual levels. Koro aparo ni gima onego wapuonjre kaka jonage en ni ang'o monya timo ono wegi mondo the cost of living ni obed bearable within our households. Korka kori McDonald e weche mag counties choko mag counties omedore kod atamalo 19 mano maderom bilion 512 counties magwa uchumi maggi kalure kod nonro mosebedo kotimo osebedo yo machalo nade to seche moko nitiere counties moko mang'eny timo maber moloyo counties moko tim maber nyalo sumo paro mane kuwuok e counties moko. Aparo ni gima duong' ok anyalo wacho na lony gi weche mag counties madawachi lakini gima duong' en ni to bende wan gi yore mag job creation because that's the major focus. Ni bende wanyalo create jobs ne jowa ma kata ka ene mana yor pur ang'o madwarore mondo mi ng'ato chak pur incentives aina mane ma ng'ato nego ma county government nyalo miyo jopiny mondo odongre kipur en activities aina mage kata ohala aina mane ma jowa nyalo donje mondo timre nade mondo oyud tije. Moko inyalo mana ni ndara moro ng'ato puro nyanya somewhere but ndara ma nyanje ni kalie maber ma pickup nyalo donjo godo makaw nyanya mondo dhi godo emotimre nade maonge ka ndaro losi nikech nitiere gik moko mabende nitie infrastructure mabende would be required mondo mi kata na japurno oyud kaka golo gire e puodho ka mondo dhi ousi. Mago gik monego bed ni watimo.
To seche mwatimo magi, kik wadog chien ne wach somo. Nyaka wa promote weche mag somo. Nekech e seche ma nyathi osomo, kata tich onge Kenya ka, to ng'ato nyalo yudo tich kamachielo outside Kenya. Koro miyo focus mar education bende kik dog chien. Nekech en e gima biro golo nyithindwa ma sani nie chandruok, ma jonyuol gi nie chandruok, mok nyal yudo kaka timre. Dhierno ibiro gol gi nyathi mantiere sani, mako mi education ne maber, to will find his or her way into the market, be it here or outside. So magi kunde ma dangi moloyo nito kwa create jobs, to wa promote somo, to watimo infrastructural development mabende would promote weche aina manyalo kelonwa konyruok kitich. Yeah. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende ne ochwalonwa okinyi ma kawuono. Ote thoth, kata kamano wabosomo mana matin kende kaito wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Ote anyisi ni nyalo chwalonwa kokalo namba mar ote machuo 33600 kata Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ote mokwongo kanyo mar Vincent Kajomo wacho ni watching live from Game Rise sub-county in North Nyakach Ward. Nyakach sub-county wacho ka ni we need low cost of living in Kenya country. Aya Didan Nyaura Nyakwar Matengo wacho ni Kenya ka uchumi hinyo jopiny mabe pod awuoro kaka jomoko, to wacho ni uchumi dhi maber. Jopiny to podi chalo ni odagi gi wachno mar ni uchumi ma pacho kae dhi maber. Joan Okuta wacho ni Joyce uchumi ma Kenya ni malo sana kendo ohinyo jopiny, kendo omiyo ji donjo e kuo jogo manya kaka konyowa wan jopiny. Jokenya ywaka matamrangi nono kaluore koda pek giwacho ni ngima podi pek mar ngima podi nenore, gino momiyo jomoko bende koro donjo nyaka e kuo ma nyaka sani wanyalo wacho ni kaluore kod buche mano bedo reported higa mar 2023 ne gimedore kipimo kod higa mar 2022. Kwadhi mbele kod twak maro, mago mana moko kuom pach jopiny wabobedo kwa kaogi e kinde mwadhi mbele kod twak maro mar mondo mi joneno magwa bende winje ni gintiere machiegni kodwa e twak okinyi ma kawuono. Ka wadhi kwa tieko twak marano kwa dong kod daka matin kende mago maderomo 15 to watieko twak maro okinyi ma kawuono. Kata kamano ka wang'iyo sirikal mano mar Kenya Kwanza nyaka ne gidonje telo higa mar 2022 nyaka sani wantiere higa mar 2024. Report ma kamae en mano mar higa mar 2023 mogol to pime kod higa mar 2022 donge. Makdona wanyalo wacho ni bende nitiere gino ma kata okenge mage ma sirikal oseketo maneno ni sani koro uchumi ma Kenya bet berbere, nikech kinde kisera mag ombulu Bernard Siero no winjo ko wacho ni uchumi rach, to jatend piny Kenya William Ruto no wacho ni waboneno kaka wachiero uchumi ma pacho kae. Bende paro ni kumo chope sani ma koro uchumi oidho nyaka ta mala 5.6. Bende nyalo goyo kore bo wacho ne niero koro dongi no ka uchumi bet berbere kipimo gi kuma na yude. Korka ka ng'iye ananeno ni okay, uchumi poko improve so much. But there's still room for improvement. Mondo e ka chope level nyalo wacho ni uchumi timo maber. Anything sima uchumi timo maber to ji mang'eny bende kata at all levels ok be ywak. To kene kasani kaka gimati mantibre ne maybe only some few sectors manyalo bedo ni winjo maber, to majority ng'eny jo wantiere ka pod ok winjo maber the effect mar uchumi ni. Koro kipenja ni okene ka issue mosebedo wata wase discuss before, watch taxes gi the new government no temo medo gi to kene ka in most cases ok achieve the target man gidwaro kata ni gibo spa the economy. Ke kipenja na wuon abo paro ni gimono bende gitimo gichako gi gero uchumi motegno achi ido taxes as opposed to wacho ni idwa tax uchumi mo perform maber, to mabe no dok nyalre. A good example kata sani kaka moloso ni wang'e ni target ma onego beni KRA achieve
mano migi okay be achieved. It's already projected. Maybe when you look target by almost 300 billion. Yeah. Then mano takes us back to the page na ngono. Kwa medo ushurugi. Is it a guarantee? No lower the yudoge. Kaya medo ushuru to podi na ngono. Okay, med the overall taxes. Koroka and kaka ngi enani intervention magazeti mogisme mag tax poko achieve the desired results in the economy. Korka kori McDonald Budho. Bende paro ni serikal wanyalo wacho ni nitiere lwete ma otimo gino makare makoro miyo nyaka sani koro uchumi ochopo ata malo 5.6. Aparo ni we dog chin kanyo matin mondo apim ne jopiny gima timore. Nikech aparo ni wach mar ni uchumi osudo mabet ber ni jopiny poko winje. 2019 ne wan gi pogruok mar 5.1. Ka COVID biro in 2020 to goods and services makelonwa gimwa luongo ni GDP nolwar piny bedo negative matin ne wadhi marach moloyo kaka ne wantiere higa machielo cha. Koa kanyo to waidho to 7.6. Now 7.6 ni kanoidho ok ne ng'is ni ne wadhi maber. Ne en man gik moko nolorore te modhi marach koro wawuok from kamarach mapincha kawasudo matin. And emomiyo ne wachope 7.6. 7.6 was not good. Nen mathematical thing. Kwa kanyo to wadhi 2022 wadhi 4.9. And 4.9 iwacho ni okay ne wan kanye 2021 to wabiro kanye 2022. The same way makuru wabiro 5.6 ni wang'yo ni okay the value mar Kenya nen 13.5 trillion. Esani koro nyo chopo 15.1 trillion. It is that change. Now that change does not mean ni en ber maja Kenya unego bed ni winjo. Mae kama unego bed ni wawinjore. Kama ng'ato biro winje ber en sekta ma ng'ato nitiere manyocho dhi maber. Emonyalo wacho ni yawa anto higa mokalo karaka to ne ayude nane gi yot. Omiyo gimwa wacho ni mana kaka ne Bernardo wacho ni macroeconomics opogore gi micro. Sama koro ibire at a lower level, ichope household level, ibire individual. Opogore completely. Nikech ma is an average mar the country, ok mar individual. Emomiyo ber mwa ji wacho ni ok nyal winjore kamano. Ndalo moro na chiwo example kae ni in school mobedo number 1 ma average en A-. To nitie nyathi moyudo D+. Bendo dhi maber. Gine the same school. To yudo D+. En oko dhi university. Jowete geto manade. Dhi university. Yeah, moko nigi A, moko ni A-, moko nigi B+, to nitie moyudo D+. Seche ma jok moko celebrate en oko celebrate. This is the same thing, this is the same analogy ma wantiere godo kochopo kar GDP kani. Ma en growth mar piny mar Kenya mangima. Ni goods and services in terms of value. We moved from 13.5 trillion to 15.1 trillion. So what is that change? Mane gima wawuoye. Omiyo kanyo jopiny onego winj maber. Now, in terms of what is it masirikal masani osetimo mondo mi wachop kama wantiere ni, nitiere ber koso nitiere rach. Kama ber nitiere manyalo point very quickly and the subsidy manoket kuom fertilizer. Majok manoyudo fertilizer at a lower cost. That was also an incentive. Ninti jomoko moko zibed katiyo gi fertilizer nikech beche. To kako nyocha odok chien ma serikal ochungie part of pesa neno momiyo koro bedo mabet yot, ji mang'eny ochopo kama oyudo fertilizer mutiyo godo, bas Nyasaye bendo timonwa ng'uono ni piny obedo maber, koth ochwe ma moderately momiyo piny ochiek. Korka banda notimore nade? Nochiek. To kidhi kuonde moko tido ka coffee
samoro bo kotimo maber gin tie gi lal kanyo fertilizer ng'ato koyudo ng'ato nigi lal kanyo but kama sirikal osetimo godo maber en the subsidy. I'm sure ni the next thing monego bed ni timore en ni koro kodhi bende oket ogore piny omiyo ng'at manyicha pidho banda ma traditional cha miketo weekend malo matim ginene mondo kik thuth cham cha ema koro pidho mok nyal kelo value maber mondo we mano mondo koro dhi okaw kodhi ma beche yot mondo koro production obed maber mano to the farmer. But in other areas okanyal wacho maler ni nitiere kama anyalo point ni osekelo the change. Otherwise some of the things matimore sani gin foundation monego kel ber bang'e ok gin gik ma immediate. Ng'ato nyalo penjore ni bang'e no karang'o? Bang'e no depends on the rate at which things are happening. Ni ang'o miketo in place. Like for example, let us look at the case of industries. A country cannot do well we are not industrialized. Because my mabro miwa goods mwanyalo wan bende uso oko. My mabro miwa gik moko manyalo miwa bedo self-reliance so that we don't get many things from outside. And kwa develop our industries eyo makare. Ma manufacturing sector bedo maber. Then one gadier ni ber biro timore nade? Ber biro bede. And then the other thing that is very important and the cost of producing gik mo wacho ni monego produce gi onego bed ni piny mondo wabed jok mar competitive. Ni gik mwagolo ka kwatero kama chielo to pod gin gi bei maber bere ma kwa uso gi to wayudo ohala kuom gi. To kwa produce gi at a higher cost to matini ni onge kaka wanyalo bedo competitive mo be wausgi. Ka Uganda tero gi kaka sani waloso lewni mang'eny jeans mang'eny from EPZ mwatero US is our biggest market when it comes to that and kwatero lepwa kuno to wagolo gi cost moro man malo to jo China dhi olo magi kuno ingini magi jo China ibiro ngiew kuno to mago timo nade dong gima chal kamano. Wach ni mogi kacha kodi McDonald obudho anno ka thuolo mare moromo kinyi makawuono. An gima da kwa jothurwa ni wang'i kaka watiyo matek individually. Kik wang'i gima ni serikal nyaka timnwa nyaka timnwa nitie the basic things ma serikal timo. To nitie gik moko mabende maino marwa ema biro golo wa oko tichwa matek ema biro golo wa oko mondo mi wan bende wabed ji. To somo to wamak motegno. Kamano. Erokamano ahinya McDonald obudho. FCPA Bernard Siero wach ni mogik ka watieko. Wachna mogik otieko en ni adwa emphasize gima ndachako ka wacho ni as a country mondo problems go bed solved wang'i kaka bedo gi gimiluongo ni balanced budget in simple terms and living within our means. Kaya sani e Kenya ka sani ji wacho sana wach mag tax revenue side to expenditure side ni ok wachga the expenditure ni mondo bero debate openjere ni bende the expenditure motimo gini priority ang'o my priority mago mondo wachak go to bage miketo last do bero chako employing your teachers mag junior secondary kose what do the other things mokwongo koro man is my parting short and let's try to live within our means as a country. Kwatimo mano to weje bodhi maber. Erokamano ahinya FCPA Bernard Siero jalonyeshe mag uchumi kaachiel kod in McDonald Obudho director mar Kenya National Bureau of Statistics kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod chala mar uchumi ma pacho ka. Nyako Ramogi Ejwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. To mana kaka iwinjo ka welo ma antiere godo wacho ni bero ngima ng'ato chakore kod in iwuon ne ni chung malo mar mondo mi medo tiyo matek mar mondo mi bera ngimani iwe. Kata bedo ni uchumi mar piny Kenya oidho nyaka tamala 5.6 seche moko in kaka japiny pod ok inyal winjo berne ka ionge sectors mamoko ma seche moko yudo yuto makare. Kata kamano waduto wamed tiyo matek mar mondo mi waber ngima wawegi. Nyako Ramogi Ejwang' elo jogo duto mane abedo godo e chenro mar okinyi ma kawuono mano moriwo Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Wagono erokamano ahinya ja director mar odiochieng' ma kawuono jo
picha kaachiel kod jomak duol jogo mantiere TX kaachiel kod graphics. Wagonwero kamano ahinya kuom neno ni nyaka Ramogi Ajwang' oyudo chenro ma kamae e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.